Imore Nyakoromogi jodak ma wendo ywak ni opande deko kapok oduogo kendo rocho chenro mage mag ndikruok kaka jogo ombulu. Ewi mana apis jaod bura ma wendo Walter Owino ka otenre kod apis jalup komishona ma wendo duol mar IEBC mano mandiko opande kaachiel kod migawo mar somo kod mamoko ochako chenro mar wuotho e gweng' ka gweng' ka gindiko opande kod ombulu ne jogo maonge kod obokgo. Jojuma nigi lero. Ibuo chenro ni mandiko opande kaachiel kod ombulu ma isiro kod apis majoburu ma wendo, apis jalup kamishona sab kod ma wendo kod mamoko, igeto joka opande kachenri kaka jogo ombulu maromo 21 e gwego mag wendo. E chenro mandiko jogo ombulu moro, kwan ji maromo 4,803 ema nondikore kaka jogo ombulu sab kod ma wendo e chenro no mane orumo dwe mar 4 mar higani. Continuous voter registration, that is what we've been doing after the enhanced continuous voter registration. We have registered 1,000. Biro kone jowa machiwo kipande jowa mang'ado kura mondo dhi kuonde ma gintiego. Wan gi jowa mosechopo kata 50 years tido ka ng'ato pod onge kipande, and they are the loudest in political forums. Every location, every chief and his assistant or her assistant chiefs are supposed to hold one meeting sensitizing people on the importance of coming out to register. Ka opogore kod wuothe gwenge ka gwenge kendo miyo ganda thuolo mar yudo pande kaachiel kod ndiko kaka jogo ombulu, chenro ni bende koro geto jopuonjre e skunde mag sekondari maromo 40 duto e sub county ma wendo kama igeto jopuonjre mochopo higni 18. Lal mar ogai mar ODM osemiyo jowa nigi chur e wach ng'ado kura and e wach kata kao kipande. Gineno ni koro onge ng'ama onego bed ni giluwo bang'e gi siasa. So this is one challenge that we intend ni nyaka watim civic education, wawuo gi jowa ni ngima ne ok orumo gi lal mar ogaiwa. Migawo mar somo ka otenore kod rwakruok mar jotend sikunde mag sekondar e sab kod ma wendo mane ochopo romoni wacho ni gisewuoyo kod jopuonjre moromo higni 18 kendo giseketo lwasi makare mondo gido pande kaachiel kod ndikore kaka jogo ombulu. I will get the data and share with the IEBC officials and the registrar of persons so that we are able to ascertain the number. What you together as principals to jogo bire schools. Because kagi bire school genya yudo the best number moloyo ka nyithindo dhi e miechgi. Jalup komishona sab kod ma wendo Freddy Kogola wacho ni puonj ma otegno e ber ka opande kaachiel kod ombulu dwarore ka wach ni mokuom oganda odagi ka ombulu nikech giwacho ni ok gine tinde mar go ombulu tok tho mar Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. They see no reason why they should go and register and voters and participate in the next year's election. This is a factor that has actually been pulling us behind a bit, but in fact, since we started going out in the public to talk to them, to encourage them, because life has to continue, even if Honorable Raila passed away. Magi bire kinde ma ywak be nitiere ni mokuom jogo mane oro kwayo gi mar opande e chakruok mar higani e gwego mag wendo pok oyudo opande magi. Ne gikawo kipande chien kacha to wang'eyo ni mondo mi ibed jago kura nyaka ibed gi kipande. So wakwayo mana department ma is concerned mondo otema nena wayud kaka nyithindwago nyalo yudo kipande. Tich be koro miyo tich matek. Nikech ang'o samoro ok itimo gima nonego tim ne japiny. Koro kichaki nyiso japiny sane no kawo opande mondo odhi ng'adgo kura odhi ogoch ne ng'ato. Okoni what for? Ma endara mana yiero ne ng'ato the last 5 years pod ochal kaka ma. Ma gi kipande to gikia kata ni kura ni ing'ade nang'o, ing'ade kure, jok mage mang'ade. Emomiyo wadwani wabed ka gi stakeholders gi te mondo mi wadhi wago milome kor gwenge. George Juma, Ramogi TV, Migori.